kod hera mabende ihawo. Hera mihawo Sharon kaka sewacho ni nyalo bet ni nitie rachne gi berne. Kaka winjo kaka Titus temo lero nitiere challenges manentie to nitie benefits. In another way konchiel notemo miye bedo ng'at ma loso kod jaherane pile ka pile mondo ne get in touch mondo mi ong'eni chal nadi chiu nadi. But adiri makende korka kora ayudo ka challenges mar hera maborni. Hera mihawo ni ayudo ka en gi challenges mang'eny. Nikech samori chiewo, samori duoge ot idwaro kata go mbaka. Ang'eni bogo simu, yes ubro tuduru e yor simu. But hera ni mani machiegni, chutho hera no nigo beda gima ni machiegni. Ena ni koro piny masani emosemiyo ji koro bedo gi hera mihawo ni. Nikech samora wuok adhi manyo makata ni kendo to samora yudo ka ngima ma Nairobi ni kata wawacho ni hera nyalo bet ni en Kisumu, en Nairobi, en Mombasa, dhako samora decide itero dala. To mae biro nikech samora yudo ka pek mar bedo gi familia ka. For example, samoro in kata gi nyithindo 3-4. Iyudo kidaka ido chulo ot, yuto mari samoro koyieni chulo ot, chiemo and kadhalika. Koro ineno ni one way you achiel mar cut the cost en samoro jogi odag dala mondo miyo tich mayot. Kanyo dhi lose kama no bende na achiel kuom yore mag cutting cost adier. Nyalo bedo atema kelo achiel kuom gik manyalo bedo ni samoro miyo upogoru. Nikech an kana adongo an kakora baba na no puonja ni dhako idak go machiegni. Mano dholuo mana hero kabisa na ka kuom baba na. Nikech naneno ga ka mondo wetena samoro ne ginyalo dak dala. Chuogi ne nyalo wegi dala to biro tich Nairobi. To baba na ne nyalo neno ka wuode odak for a period of time kapok obiro dala ir dhako. To noero gatiyo gi dholuo mara noluongo gi gani mara. Nyaka nyoche chuori wuok ka baba na ne ng'ama ratiro kabisa. Oizi ni nyaka nye chuori wuok ka aneno ka dani dhi chiro kelo fulu tedo to uchamo. Kelo mena tedo to uchamo. To chuori ni dani ni anolo ni sit dendi. Kori ng'eyo kinye ne baba na nopidho mbao mang'eny. No nyalo uso mbao go immediately mondo miyo mare ni mondo kinyo chak wuotho dhi ir chuore. Reason ni baba ni ne reason ni dhako ni ko bedo mabor gi dichuo for long. Buro chako kete e bayo makagika ama tembe moko manyalo miyo donje timbe moko ma joma chon ne reason kamano. Kendo ne ging'eyo ni mano nyalore. To kawuono civilization obiro gi gik mang'eny. Mamoki yudo ni giketho to moko loso. Koro nitie challenges e hera mihawo maborni. Challenges nyakwa losa hinya mabene joka nyanam samoro nyalo relate godo mano kotenre kod hera mihawo. Ni samoro dichuo kum ranyisi matimo na gima na ranyisi dichuo nite Nairobi dhako to koro keto dala wira ochumi rach wira nengo mogo nengo sukari ni malo. In men dala no ng'apidhe mane kata mna kioro no omenda mano be ibro mana konya kata mna kaka jahocho ber mar mondo bi familia dak kanyakla nyithindo dhako kikior dala mago tutete wabro bedo kwa so men mana ni Titus na pok inyiso ni jahera ni mabende ni ntiere oda piny maloka ni na podun together then mosekadho koso no chopo kanya hera no bedo matek. Ango mano kendo hero bedo matek. No bedo matek nikech gik ma jaocho wacho en adier. Hera ni dwaro ni un machiegni. To kaka na tangulia wacho ni and one of my love languages and touch and quality time. Ineno. Ma anadwaro ni abedo gi jahera na ka machiegni. Koro relationship no nen a stretch kuoma. To be no biro bange bo wacho ni matotek. Ineno matotek alafu en no dhi modhi odak kocha koso no dhi to duogo ngini be nyaka wangini no dhi no odar chuoth koso nan en odak galoka. Koro ne gibiro kae ne gibiro no atudre mission to gimiluongo ni love at first sight. To niseng'e ni odak loka maning'e gima ni donje nang'e gima na donje. To mbaka manwa goyo no winjre ni koro either achiel kuom wa bro relocate ineno. Koro relationship no rumo kapoko ginene wa finalize wachope mano nikech tiari no wasewinjo experience the strain ma ginene ma distance no kelo a relationship nikech iyudo ni
nentie demands mang'eny ineno demands ma nokonyal tabe nokanyal ni kila saa ago sim gino ne tek iwacho ni na tek nikech bende omenda bende maka nikech bende ageni mar mondo mi ng'ato nyiew data kata mana gocho ng'we yamo kar mar mondo mi ng'ato gocha neno bende tinde WhatsApp okelonwa yot WhatsApp inyalo goche kore manyo mana data bundles donge Jackie ang'eni wach nitiere jokanyana bende aneno kosechakoro ote mage ka mano kaluwore kod hera ma bende ihawo experience magi kaka nobedo wabro bedo kwa somo gi e kinde thuolo manok en mana ni achiedh nade bende thoth Jackie mondo kinyalo mana mawacho mko kuom achiedh nade ma hera mihawo biro godo gi yo ma oganda ma bende nitiere e nyalo kedo godo achiedh nade ema sechako mulo ka makati winjo ka wadwa Titus bende oseyie ni hera no nitie gi pek negi miye tem they were giving it a try to giyudo ni ok nyalre nango owacho ni ohero mulo ohero gima machiegni ma podwaro love languages yes odwa go mbaka samoro nitie gima chando chunye tek samoro yudo pimo ne ng'ato gimoro ma samoro thagi ahinya simu koro ka in kode machiegni kendo ng'ato ma ungo machiegni Sharon yot somo ka chieng' moro moods ge ineno kokracho chiwo kan ti pek moro e chunye bro bedo ni mayot sana kaluwore gi kaka uloso ga ugo mbaka tingeni ng'at mani mabor nyalo pretend ni gik moko ni sawa to gik moko ok ni sawa hera mani mabor ni an korka kora kaka Jackie awacho no ketho gik mang'eny to nikech asewacho ni yor manyo nikech madwa wuoye kabisa maseneno en jomokendore jomosekendore kasto yor manyo ni ogolo kata jaodi Nairobi ka kata Kenya ka otero Uganda otero US kendo udwa daka period of kata higni 5-6 moko ni kata par kapok pod en churi remember ni en chiegi be lakini nikech yor manyo koro chopo ochuno ni nyaka upogru koro an gini osebedo ka chanda kendo kelo na topic maber kabisa nikech apenjo ni en which kind of kind trust is something very important gima ber ahinya winjruok kod faith trust each other en gima very important kendo iwacho ni igeno kuom ng'ato geno mari kik lal wanyalo geno kuom ng'ato kendo anyalo ritora wan joma mon wanyalo ga ritore chuo be okang'eyo ni nyalo ritore to kuom kinde marom nadi nikech koko nyal ritore to nyiso ni tem bir wake richo dhako be tem biro rwake richo kwa romo akia ka be koro nitie yie ka trust mawueni idauta tadauti okwan koda diri nikech wasebedo mabor kuma intie ni wuon ng'ani sedak nadi to in min ng'ani sedak nadi magi gik mamiyo ji dwaro ga nodak kana achiel kuom gik momiyo mondo ging'ere dak machiegni mondo mi kik ng'ato donje richa inani kech piny ma wantie be wang'e ni tinde en piny momer obiro gi tuoche obiro ga chiedh nadi mopogore koro chutho ana dwaro ni jomodak jomokendore obed machiegni to kochuno ni nyaka obed mabor tadwa kwayo gi muolo ritruok adieri bedo faithful to each other kod horruok gena ni achiel manasayiero cha mache mara kwa Nyasaye mondo kelni kwe mar del mondo kikimi idonje richo mondo mako timore bende wang'eni tembe nyaka bede donge tembe nyaka bede on both sides nikech sama koro we chiege ra chiure kendo dikanye ikara na gimotimo to gima Jackie bende wacha paro ni en wach ma bende lungu Titus adiera kama nitiere geno kata na trust nikech trust chaka ono tore to hera no bende onge kuma dhi donge kuom ranyisi samoro kaka nyini Kenya samoro jahera nitiere loka mana kaka isewacho nikech ok seche duto te Titus ma bende biro bedo kikesha ni kono nikech samoro piny mentiere notieno kon ene daytime vice versa iwinjo kuma kelo kanyo ka samoro wanogocho ni to nokimako simu samoro video call imbe video call dong gwandruok chako wuok kanyo nin kanye to mana ka jalo winjo pache wach makama koro an ng'ama no ero dhi lemo sana koro seche moko one of those caches yuda ka ane kanisa lakini koro nikech dhano en dhano to nitie mahitaji ma dhano nyaka dhano wadgi bro meet and Nyasaye kako oginine olosowa wan jok ma dwaro ni wakikre wan
we have physical relationship. Yes. And koro seche moko ka ne wanyalo gombaka agocho wago sim to nyalo ngisa ni kawuono adhi kamoro kuma kama nan gosiepe na moko kama to chako notice to ntie picha yoro na picha ngwen kama to ntie jama moro kanyo ma ena bathi kanyo en ngawa ineno en ngawa to seche moko be subconsciously chako gombaka ni abe na kama to doga ni kara ntie ngama jiario kama mabedo ka mention kori penya ni to magi to ngawa kor ineno mano nikech ni kaka dhano Nyasaye kako ketwa ni wadwaro mondo watudre. So that's social bit ma okonyal mia kumen maborno. Iyudo ni koro kaka Okiri wacho ni yot mondo idonje e tembe. Ineno. To bende karam na tetas gi Jackie kiki wawili nitiere jowa moko mabende nitiere hera mabende hao. Mabende tiyo negi kata na bende nitiere achiedh nade makoni kod kocha. Nitiere kata majok manie Kenya. Mabende nitiere long distance relationship market kod mabende samoro moko kuom gi bende osewa kata na ene wach mabende gisetemo mabende gintiere Kenya market kod mago. Bende ka gisomonwa paro ni hera mihao ne. Gino kege mage manego bed ni iluwo mar mondo mi hera cha ubed intact. Mana kaka senyisi kendo pod anuoyo Sharon. Mondo hera ni owak en commitment, trust and faith each other. Bedo faithful to each other, that can make it work. Nikech ka asebedo jaratiro naseyiero wuodwegi ni tacho ni mae jaoda. Koro nikech ang'e ni yor manyo osepogwa to wadhi winjore ni mondo warit odwa gi kwe gi hera gi muolo en ritruok nikech nyaki kuongi herri mabo biro gi herruok iluorri her dendi tiher Nyasachi samoro nyalo hero rito jahera ni chato ok ritre. Koro adwa nyisi ni mano koro en winjruok ka en oamua the out of winjruok just stick to your word. Ng'eni nyim Nyasaye ruto ng'ei moloyo. Wach ni an naseyiero dichuo achiel to dichuo ne chora kata mai chiega. To kaluwo ni mano nyaka luore. Ahere kasta miye luor makor ka kore. Mano bobiro gi luoro chiegi kata jaodi kasto luoro Nyasaye bende nyaka bede yeka. Ng'at moluoro Nyasaye kaka Ruth wacho ni en chakruok mar yeko duto. Obiro biro gi gik mang'eny ahinya. Obiro with a lot of respect, obiro with muolo, obiro with hera, obiro with this is the temple of the Lord. Denda ni ene kalu mar Nyasaye. To nase chiwe ne dichuo achiel. Na chiwe ne dhako achiel. Kendo nasingora ni mai chiga kendo thoi manopogwa. Koro kani singori ni singri e nyim ng'a. Ok e nyim dhano e nyim Nyasaye. To ng'ano miluoro en ng'a? En Nyasachi. Momiyo idwa ni wuothe ratiro makata ine mudho. Kata ine ler. So you will stick to lercha. Mae mani yiero. Mano bro konyi rito odi. To moloyo be nyaka med ne joma mine. Chuo gi ponono ginyalo gabaro matis. Lakini ng'ama dhako, lamo mar dhako niga kod teko kabisa kapok ing'eyo. Kiwuothe ratiro, to Nyasaye ong'e ni wuothe ratiro. Ilamo ni odi kendi ume gi remb Yesu. Onyalo umi kata chuori no. Nyasaye po nyalo kiel to lamo nega alama ni ruoth. Mina go kwe makama onyalo rite ta se wacho ni challenges tontie but koro wadwa ng'iyo jok mo o make it mo work mane madwa ng'iyo nikech achiedh nade maduong' kar miwacho kanyo kaka miyo samoro kaka wuoro onyalo ritore kama intiere jahera ne cha to timang'o geno trust mabende nyalo bedo kata mana kanyisi ni samoro timo makare sama bende ritori cases mana buche mathoth waseneno ini ritori wuono pacho marito kara miyo mana nyiri mamoko kata mana ich wal kawa ni duogo kata mana ka iwinjo mana buche mopogore opogore en gi dhako kata mana mar ariyo mar adek akeni kanye magi duto te pandi